Kwang'iye kata gi rameny mamalo kaka jolony be nyisowa kaka watimo wuoyo gi jolony mathoth gi kaka wang'iye, waneno ni en koth masani ma ndalo madhi bedo ndalo mar koth mang'eny. Koro wakwayo jopur ni kik chunygi tho, giwuog oko, gilos puothe mondo waket kodhi e puothe mondo wane ni waloso karwa maber kendo waketo okang' maber mar bedo gi chiemo maber e ndalo mabiro. Samoro ne jopur ma bende koro nitiere kod dwaro mar chako chenro mag pur. Sani koth chwe to samoro ng'ato nyalo dwaro pidho gik ma samoro ok owinjore gi pidho e kinde ma koth ng'eny kamae. Gin kit cham mage mowinjo bed ni gichako pidho seche ma bende koro koth ng'eny, to gin kit cham mage mok owinjo bed ni gipidho sechegi kendo girito nyaka piny bet tuo matin ka gichak pidho? Sama koth biro sani ni, nitie cham mang'eny ma jopur nyalo chako pidho. Jopurwa nyalo chako pidho alode wa ma wachamo.